Penja laktar kokalo Ramogi TV wawacho ni ngima en mwandu. Mate chendo ni en Ruth Otieno kenda mor mokalo ni wayudo thuolo machielo mar gombaka mar puonjruok kotenore kod gigo manyalo miyo wabedo kod ngima makare. Chendo ni isironwa kod CIC. CIC mi okumba mopogore opogore mag thieth. Yena mondo mi achake kod Medisure Plan. Medisure Plan ma en mar familia duto. Kapo nono ni dwaro thieth ma ithiedhi tidok pacho kata thieth ma ithiedhi to ininde siptala. Klinik mag joma mine, weche mag lak, kachiel kod klinik mag nyithindo, Medisure Plan biro konyi. To ponono ni ndalo sedhi mathoth matina tiende ni higni 60 kadhi nyime Seniors Mediplan ema bro bedo osiepni e ndalo mag aheri. Seniors Mediplan bro mi okumba e yore mag thieth mopogore opogore kaka wang'eyo ni kaka ndalo medo dhi e kaka tuoche mopogore opogore medo donje del. Seche magi donje del kik yudi ka okirito yudi kod Seniors Mediplan ma bende wuok ka CIC. Samoro in jakanyo mar riwruok mag saga kata sako daher mondo mi aparni ni kaka jogo mantiere sako kata saga ber ka ji riwore kanyakla kaeto ji bedo kod okumba mar thieth. CIC kelo ni Cope Care. Cope Care bro konyo kaka oganda mag sako mondo mi ponono ni achiel kuom oyudo chandruok to okobed kod dangni oyudo kaka nyalo yudo thieth maber mana kod CIC. To daher mondo mi watimie gimoro kapok wachako chenro ni kata seche madhi nyime kod chenro ni mondo mi yud achiel kuom okumba gi wanyalo bedo Medisure Plan, Seniors Mediplan, CIC Cope Care. Kaw simbi kati ndiko ni medical cover. Ndik ni medical cover. Kaitere namba mar 22471. Jogo mawuok ka CIC biro gocho ni kendo biro wuoyo gibiro nyisi kaka inyalo yudo okumba mar thieth mar CIC. Yena mondo mi arwak wendo wa kendo daktari wa entiere studio wa Makisumo abo miye thuolo mondo mi omoswa. Obonyiswa ni nyinge nga en nyakanye olonye weche mage kaeto ene momiyo watu wako wa makawuono. Machiegni daktari penje laktar. Machiegni daktari. Machiegni daktari penje laktar okang'eyo kiwinja. Dr. Immaculate. Nenore ni daktari okuwinja na kwayo ni mondo mi ukonya mondo mi watude kod laktar. Daktari machiegni kendo? Owero kamano Ruth, kora winji maber. Machiegni kaka watimega mori nyalo nyiso nyikwa Ramogi Ajwang' ni nyingi ng'a in nyakanye in laktar molonye weche mage. Kaito imi watu kwa makawuono kata topic ma idwa ni wawuoyo odiechieng' makawuono e penj laktar. Erokamano Ruth. Nyinga iluongo ni Dr. Immaculate Achieng' Opondo. Anya Lagos Siaya. To sani ani studio mar Royal Media Makisumu. Amor romo kodi kendo mondo watwagi chenro mar mutimo kawuono ni kwa wuoyo hiwach mar dental erosion or enamel erosion manyiso gudongere ni lak maregre kalure kod acid. Lak maregore kaluore kod acid. Enamel erosion. Maa en kidieny mar lak Dr. Immaculate kaponono ni awache makare. Moro kapok wachope enamel kata lak maregore. Wang'iyane lak kaka chala kod kaka lak olosore koka wadhiane e lak maregore. Mana kiyiena daktari. Erokamano. Lak en gima waneni dhogwa. To lak watiyogo kuom chiemo sana sana. To bende lak konyowa iwuoyo kaka sani wawuoyo ni lak tiyo koriwre kod lep kod fuonde moko mani dhog dhano. To lak nigu kuonde ma wanyalo neno gimwaneni dhogwa iluongo ni crown mar lak kata wi lak. Aito lak bende nigi tiendene miluongo gi dho ngere ni roots. Koro gimwaneno ka ng'ato buonjo kata sama ng'ato wuoyo mane wi lak tiluonge kizungu nu crown. Koro wi lak kanyo inyalo neno ka en ga gima neno majaber ahinya ka ng'eny seche oneno marachar kuom jomoko neno mabiro maratong' tong' lakini ng'eny ji neno ni lak en rachar.
ma iyudo ka ng'eny ji dwaro ka gibiro ir daktari to gidwaro mondo mi lekgi omed bet marachar zaidi. Koro gimineno e lak maracharno emiluongo ni enamel, to chal kaka pien mar lak. Enie pien maumo kuonde moko mege lak mokwane. Bang' enamel nitie gimomiluongo ni dentin, aeto bang' dentin nitie kumoting'o leche mege remo kod leche mami wawinjo rem kata wawinjo ng'ich kata wawinjo liet, mane miluongo ni pulp. Koro mago dakwane kaachiel kod tie lak momoki chogo, mago ok nen. To gima neno kuom lak en wi lak miluongo ni crown, to crown ni oum kod enamel, to enamel ni anyalo pime kaka pien moumo gimoro amora i dendwa, eko anyalo pimo ne enamel no en gima wanyalo luongo kaka pien mar lak. Ma bende kanyo ema twakwa dhi go e tach enamel kata pien mar lak. Kaeto wadwa ng'iyane kaka onyalo regore, to ahinya kwa keto maino kuom acid. Daktari, pimnwa mana matinono, ni wacho ga ni ene motegno mogik, to tije maduong' iwacho ni ochalo pien ma umo del. Tiende ni oumo gimoro amora mantiere lak, manyiso ni en gima onego bed ni warito kendo onego bed ni otegno kamano mondo mi oti tije yo makare. Kamano Dr. Immaculate? Kamano Ruth. Wadonje regruok mar enamel kata dhi nyime daktari. Koro enamel ni en gima chal, en pien, ing'e pien mar dhano en pien ma ka ng'ato gimoro kayo tiwinjo rem, lakini pien mar lak onge kod rem miwinjo. En gima ena mineral lilo. Iwacho ni 98% kata nyaka 99% pien ni otimo mana mineral. Aeto iwacho ni en tissue, olembe mar lak ma ongo ngima, onge rem monyalo winjo, nwach ena mineral lilo. Oting'o mineral musewinjo kata kani toothpaste iwacho ni en calcium, en kod phosphate, en kod fluoride kod mineral moko mamiyo tegno kabisa. Koro mondo okethre ok en gima yot, to kata kamano acid nyalo miyo okethre. To acid gi mami enamel ni kethre owuok kune? Acid ni en gima wanyalo keto i dhogwa kowuok oko, manyiso ni gin gik ma wanyalo bet ni wachamo, kaka soft drinks. Soft drinks gin gik moko kaka sote ma ji ohero madho, mago nyalo mi kelo acid marego enamel ni. Wan kod kaka juices, tinde ji ohero madho juice minyiewo mopogre opogre i supermarket kata i duke miuse gik moko, mago be nyalo timo acid manyalo mi enamel regre. Aeto nitie tinde ji madho gimiluongo ni vinegar. Vinegar ni be kimadho nyalo rego enamel. Aeto nitie nyaka supplements mege vitamins kaka vitamin C. Nitie fruits man kod acid mang'eny kaka lemon, kiwi fruit, orange, mago duto kod acid mang'eny. To lure ni ichamo gi i atamal machalo nadi, nwach kichamo gi mang'eny ahinya to ginyalo mi enamel regre. Aeto nitie acid mawuok i dendwa iye, mok iket i dendi wuon, owuok iye kucha. To acid ainago nyalo wuok i stomach mar ng'ato kata i ng'ato, kuma chiemo kuongo chope. Sami chiemo, iketo chiemo i dhogi, to chiemo ni kali pipe moro miluongo ni esophagus. Bang' kosekali pipe no, to dhi donjo i stomach kata ofuko mar chiemo maduong', kuma chiemo ichako regie ama kuma digestion chakre. Koro chiemo ma odonji stomach ni, stomach ka nitie acid mang'eny, acid no iluongo gi dho ngere ni hydrochloric acid, to en acid ma concentrated kabisa. Koro acid no seche moko kadho ot mar pipe mar esophagus kod mar stomach no weak,
to acid no seche moko duogo malo to donji dhogi, mano be nyalo rego enamel. Aeto seche moko bende ng'ato nyalo bet ng'ok mang'eny, ng'ogrok mang'eny. Ng'ogrok mang'eny ni nyalo kelo tuoche moko. Ng'ogrok mang'eny seche moko ka ng'ato pek, ng'ama miyo ka pek oyach, nyathi dongi iye, onyalo bet ng'ogrok mang'eny, ama onyalo bet notiyo gi yien moko mamiyo ng'ogre mang'eny, to acid go koduogo malo to nyalo miyo lak kethre. Aeto bende this era ma ji ohero gi keep a certain weight, ng'ato ok dwa nobed machwe ahinya, onyalo bet no ogombo no chiem, to kosechiemo to kendo dhi rokre mondo ng'og, mondo gol chiemo go. Nwach ogombo chiemo to be ogombo ni kik obed machwe ahinya, koro obro chiemo nwach ogombo chamo chiemo no, to kosechiemo ai kendo rokre ai to ng'ok. Iluongo no anorexia. Koro anorexia mano be nyalo mi acid duogo mang'eny through ng'ok, ai to ketho lak through enamel erosion. Nyakwara Mugia Jwang' winjo wechego kaka Dr. Immaculate olero gi maber mokalo. Acid manyalo rego lak kata enamel, ma bende wanyalo luongo ni pien lak. Onyalo biro kotenre kod chiemo ma wachamo, ahinya sote, pige mag olemo ma wamadho ma wanyiewe packet kata e duka. Wacho kata ni mano nyalo kelo chandruok ne jogo ma samoro tiyo kod acid mang'eny kaka vinegar kata olembe mopogore opogore, nyalo rego lak ka itiyo kodo mang'eny mokalo. Ombulonwa bende acid mawuok e ich bende nyalo sik kaka le dhogi to nyalo rego lak. Kopogore kod mano, nok ang'eyo ni kare ng'ato nyalo chiemo kata orokore, to seche mirokori no kaka ing'ok no to acid no bedo e laki, acid no rego laki. Emomiyo wantiere kod chenro mar penj laktar mondo wapuonjre weche machal kod magi. Seche ma lekeni oseregore kamano, chandruok mane ma idhi bedo godo? En ang'o madhi timore e dendi? Nyakwara Mugia Jwang', wakaw yueyo ka waduogo to kanye mwachako godo. To kapok wadhi e yueyo, orna ote machuok ka intiere kod penjo. Namba na mar SMS en 2366000. Ka waduogo to wachako kod penjo ni, kik idhi mabor, kik isud kata matin. Royal Mabati Factory Limited keloni Christmas AUD. Wakeloni mabede mag corrugated kod box profile, brick tile gi roman tile nyaka AUD nono maonge chudo moramora. Gochnwa gi 07222 kata kit order mari sani e www.royalmabati.com. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Adier, ibiro miyo wawuoyi, kendo loch nobede lwete. Noluong nyinge ni Jabura Mahono, Nyasaye Maratego, Wuoro manyaka chieng', kendo Ruodh Kwe. Lochne nobed maduong' kendo kwe mokelo nobed maonge giko. Enobede kom Daudi kendo norit pinye gi adiera kod tim makare mondo ogurre obed motegno. Dial *860 417# to get Omiwa Wowi as your skiza tune.